Kawergi magodhi Busia kama johala mamine tung mar Kenya kod Uganda, Congo kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe kwa mondo hore ikine ma piny owacho loso kaka inyalo duoknegi osuru piny. Komiti mar od bura ma otimo limbe Busia kendo winjo ywak mag johalago makoni osuru ma ikaw kuomgi odhuro kendo miyo ohala ok bed kaka ne en chon. Johala gikoni thoth jogo matimo ohala e bombe madongo e Kenya yudo mwandu kuok e pinje maoko kendo gine tudruok mag johalago kod mag piny maluoro Kenya kakoro winjo ywakgi di loso lwasi mar ohala. Because I know we have the non-trade barriers that we do have amongst the different countries. So we will check against that, find out what the challenges are, and see what interventions we can do as a legislation, and also have an engagement with the executive side because they are the implementers on what exactly can be done to ensure that these barriers and the complaints that people have can actually be gotten rid of. Because what I know is that the EAC, and especially currently under the leadership of President Yoweri Museveni from Uganda, the intention of EAC is that the trade between the East African countries actually does work, because we trade a lot within East Africa than we do as a country, especially Kenya, with any other country in the world. So for us, it will be very beneficial to ensure that that works for our people. Jagoro emigao mar pur Laktar Paul Rono siemo karan mag kembe mag chai ewi mibadhi moko mag irocho godo ratich jopur mag chai kokale dio masinde ma itiyo godo e pimo majan mar chai. Koloso Teget e kaunti ma Kericho, Rono koni piny owacho ok bi yie mondo chochni obedi e migao mar pur machwe hinyo jopur. Koni timbe mag machienglo kod mibadhi piny owacho nyaka rakrego makare kendo jopur yuto e mwandu mag chai mondo luchgi kik dhi nono. Mtu yeyote akipatikana akiiba majani ya mkulima awekwe ndani mara moja. Umesikia hiyo? Sitarudia tena. Nataka tu kuona ni ngapi wako ndani. Na vile vile nimesema kama kuna wafanyakazi wa factory yenye wako na majani chai kuliko ile wako kwa shamba lao, na wana earn bonus kuliko majani chai yao, hata hawa ichunguzwe, na ikipatikana na hatia yoyote wawekwe ndani. We have gone down with the peers and the guests, and we have already shown how we are going to reorganize ourselves to accommodate those machinery. So the earlier they come, the faster we can produce better quality teas. Tumeambia pesa ya Tekat ile inadaiwa ni milioni 200 peke yake. Hatuna deni zingine. Kwa hivyo hata hizi factory zingine hakuna deni, ni mambo ya propaganda na hizo ni mambo kama wakulima hatutaki.